penja ne pach Meshack odedi selero kanyo makare ahinya gik moko adek mabende nokimor gode sa ng'anyo mabende pod dhi mbele pacho kae kachiel kod gigo mabende Azimio dwaro notim. Meshack korka kori winjo kaka beti oloso kanyo makare. Wacho koloso to oloso kaka ng'ama miyo kendo loso kaka ng'ama osebedo e pacho kae kuom kinde malach. In korka kori ng'anyo mag Azimio gi ahinya manyoro ni nene yo machalo nade? Erokamano Joyce. Beti oloso kaka ng'ama odak Nairobi, jadak ma Nairobi, kaka nyaluo, kendo kaka jasiasa, kaka ng'ama miyo. An wawa los kaka jakenya ma kawaida. Wawa los kaka jakenya ma kawaida. To Joyce, kamwa gike ni nyaka wanyis oganda wa adieri. Nkech ka ok wanyis oganda wa adieri, to okane kwa dhidhi maber. Ka nyamera ma Beti oloso and very passionate ahinya kuom condemning the protest kata maandamano kata ng'anyo mamuol madhi nyime. But gima ok onyis oganda luo mondo owinjre maler, ma wagombo e chenro ni kowinjore ne jowa maler, en ni to ng'anyogi ka chik oyie ni mondo ng'anyo bedie, to chik owacho ni ng'anyo mondo bed mamuol, to chik owacho gik ma ok onego bede ng'anyo. Ere gimomiyo ng'anyo gi turn out chaotic? Ang'o momiyo ng'anyo gi kelo tulo mamiyo koro ng'ato wacho niya, onge gima ber manyalo wuok kama tulo nitie kata e piny ngima. Ka ng'anyo gi nigi tulo, mbaka monengo wago kod jok mane the other side of the political divide en niya, adieri ni kanye ng'ama nokelo tulo e ng'anyo. Be nitie ng'anyo moko manyo waneno chien kacha ma tulo nyo ok owuoke? Yes. To be nitie ng'anyo moko manyo waneno chien ka ma tulo nyo owuoke? Yes. To pogruok ni kanye ng'ama nokelo ng'anyo, ng'ama nokelo tulo. Mae gima oganda makocha ok dwa winjo ni ng'ama nyo kelo tulo e ng'anyo. Ka ng'anyo mamoko to yande nitie, nikech chieng' mane jakom Raila Amolo Odinga oluongo kweth mare mar Azimio, Ramogi Foundation kacha, ne antie kanyo. Kolandi ni chakre kawuono wayao ng'anyo mamuol dwa dhi nyime e Kenya ka. Kendo odichieng' makinyne ne gichako gi Migori, gidhi Narok, gidhi Mombasa, gidhi Kilifi, giwuotho kamano all round. Ang'o momiyo tulo gi ne onge kinde gi te? Tulo gi biro e sama ji odonjo Nairobi, kendo iwacho ni mondo ji orom kamoro e chuny boma ma Nairobi. Ng'amo kelo tulo. Mae gima jo bathe kocha otamore wacho. Gin giwacho kaka gidwaro maendeleo nikech onge gima ber manyalo wuok. Gima wiye wilgo ni seche moko wan kata mana country ma independent nikech ng'anyo nobetie. Kadi ne ji wach niya, onge gima ber mawuok kuma tulo nitie. Kenyatta gini de oko dhi motue, Orginga gini de oko, ji de oko timo gik manotimo go te, dikoro pod wan koloni mar jo UK nyaka sani nikech gima ber ok wuog kuma tulo nitie. So, that is simple. Number 2, ka tulo wuok ma jomoko owito ngimagi e ng'anyo. Joyce, gima ok wabibedo ka mwago e mbaka, en gima katibu oseyie ne jopiny ni mondo tim ka gitimo. Taeto askari biro kendo sirikal ni oro ji ni mondo dhi oneg jowa, to kosenego jowa to jomoko biro support kaka gino gima owinjore. Onge kata e doho ma Kenya ka kot mora mora. Katiba ma 2010 nogolo wach mar death sentence. Kakoro kote ma ok nyal miyo ng'ato death sentence, Joyce, ere kuma polis to yude chir mar nego ng'ato? Ka kote ma koterie moyudi ni in guilty as charged, to kot chiko koyie ni mondo mi death sentence, inyalo mi life sentence. Ere kama polis alisa oko ka to yude thuolo mar nego ng'ato kuny madhielo. Mbaka no ok wago ni ng'anyo rach. Wago mbaka polis moseketho chik, wago mbaka sirikal mosedhi rog, wago mbaka jok ma support nek mar jowa. Ok wago mbaka mar ni ang'o momiyo ji ng'anyo. Kapod wantiere twak, wang'eyo kata ni ogai mar obila mano